Machiegni nyoko Ramogi Juang misawa kino musikanyo ni osaure kamoro mora maentiere mag weche manyien mag Migago mabende biro ni kachiel mondo ibed kod ng'eyo ni odiochieng' ma kawuono tarik 19 dwe mar auchiel higa mar 2023 gin gik mage matimore kor gwenge mano ka orango kendo wago tarubine counties mopogore opogore matimore buore Nairobi kama matimore kadho wadh nam chumbi gimoko bende matimore e pinje mahoko. Ramogi Juang odiochieng' ma kawuono nitiere gik mathoth ahinya ma waikoni mago bende ka wago tarubine counties ni nyasi mopogore opogore bende itimo odiochieng' ma kawuono ka piny mangima bende ingo odiochieng' tuono mano mar remo kata mong'ere kata ni sickle cell gin ote mage mantiere kar kanyo to maling'ling machalo nade monego bed ni ng'eyo kotenore kod tuono mano mar remo mano mar sickle cell. Arwakini machiegni bed kodwa ka nyaka giko koro wakelnu weche manyien to motelo ne mano magithon weche. Today's milestone also represents a giant step forward for the East African community partners because, as my good friend has said, this agreement just sets the stage for finally bringing the East African community partner states into the agreement. Piny Kenya donje winjruok mar bero tudruok kod ohala kod pinje jo Arabu. Fuongruok ne kweth mar duond bura mar Jubilee motelnegi kod Jeremiah Kioni bang' put manono ywaruok mag siasa kumo kanini kega kuom bago romo mora mar jo Jubilee. Komiti mar Senate manochuogi mar nono nek Mashakaola dayo dho jotelo e migawo mar tudruok kaluwore kod puonj mag Paul Mackenzie mayudore mbui. Arwakini machiegni weche manyien mago mag Migago Ramogi TV odiochieng' ma kawuono sa osekalo kata dakika 2 tok sa 7 sechego mag Afrika ma ugwe yudo ka ntiere kar kanye turi kodwa e mbui magwa mago mag YouTube yudo kata achiel Ramogi TV SMS line wabedo wayao ni sani mondo mi kono pachi kotenore kod weche manyien mwakelo ni odiochieng' ni ma kawuono tarik 19 dwe mar auchiel higa mar 2023 kod adek turi koda bende Facebook fan page mara yuda kata @Cleophas Oluoch Facebook Twitter yuda kata @Cleophas Oluoch Ramogi TV bende wantiere kar kanyo Ramogi TV KE yuda kata Twitter koro follow kanyo mondo mi yud chenro mag weche manyien mag Migago achiel kachiel kochopo giko ang'en mor mar somo ote mabeni mi wakacha kotenore kod weche manyien ma wakelo ni e lak sechegi. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeu nyaka sango koro wachak weche manyien nyakora Ramogi Juang komedo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto bende koro telo e kete kuogno e winjruok mano e kind piny Kenya kod pinje mantiere bwo riwruok mano ma jo Arabu mano bende kantiere kar kanyo kata riwruok no mano mara pinjego mantiere pinje mag Ingereza ka irango kanyo safar mar keto winjruok makamago bende ochakore odiochieng' ma kawuono. Kenya koro biro mano yudo thuolo mar timo ohala ne chirni mago mag EU mago maonge osuru mapek e kind pinje maoko bende mantiere kar kanyo kod pachoka iwacho ne oganda marirom 1 million e pinje 20 kod 7 mago mag jo Arabu. Today's milestone also represents a giant step forward for the East African community partners because, as my good friend has said, this agreement just sets the stage for finally bringing the East African community partner states into the agreement. And I have also issued instructions to Moses that, and I want to commit to our EU friends, that by you signing this agreement with Kenya, we also commit that we will work with our East African partner states, we will work with the 28 African states that are members of the tripartite free trade agreement so that we can bring them on board this agreement subsequently. And
Hopefully, we can also take this all the way to the Africa Continental Free Trade Area so that we can build a bigger market, build a bigger consensus, and be able to do more with the populations that exist between Europe and Africa. I look forward now to move as quickly as possible to signature and successful implementation of this agreement so that our people and economies can begin feeling its benefits. Ramogi Juang magi weche mantiere kar kanyo chenro mag bero ohala kod yore mag bero yuto kotenore kod ohala ma itimo e kind pinje mag mano piny Kenya kod pinyno mag riwruok mag pinje ma wuok kata Ingereza, mano European Union, mano EU, ma bende odiochieng' ma kawuono ero oket kogno e winjruok ma kamano. Mano koro kelo fungruok machalo nade ne oganda jo Kenya. Aya mago okenge moko mantiere kar kanyo madonjo odiochieng' ma kawuono. Kamachielo bende nyaka Ramogi Juang wago atua machielo warang ni weche mag siasa gin gik mage mosebedo kar kacha. Koro sani en fungruok ni kweth mar Jubilee motelne kacha kod Jeremiah Kioni mano bang' aput mawinjo ng'ur mano bang' mag buche mag siasa golo chik machungo kweth mar duon bura mano motele kod Kanini Kega bagoromo mora mora mar siasa e lo Jubilee. Kaluore gi ng'ur mano chwale nyima pudno gi Jeremiah Kioni, David Murathe kod Kagwe Gichohi kagiwacho kanyo ni kweth motele kod Kanini Kega norem luwo chik mano gol gi doho mano chungo romo mora mora moluongi kod ng'ata ma ok en Kioni. Mano bende kweth mar Kioni no chwalo ng'ur margi kagiwacho ni kweth motel kod Kega ne oro oboke mag riwruok mag Azimio la Umoja kagiwacho kanyo ni ne gidwaro wuok oko e duon burano kagiwacho ni Kega onge kod teko mora mora mar timo kamano. Tusalimiane hewani, habari zenu. Hizi tupoeha. Ago. Ai nyaka Ramogi Juang weche moko bende mantiere kar kaw koro waranga ne achiel kachiel weche go mag nengo sitima. Koro sanaro kanyo Senator Masia Daktari Oburu Oginga onyiso luoro ni mago joket manu mapacho kae dipoka koro odar kaluore kod pek mar chwalo ohala mano kod usuru mago mapiny. Wacho ni wacho kanyo ni man malo sani bende koro chuogi e pacho kae. Oburu wacho kanyo ni nengo teko sitima ma bende koro idho thiro ohala kendo nyalo dolo chuny joket mwandu e pacho kae kaluore gi masinde mathoth kata mag kembe kembe bende tiyo godo mano mag loso teko sitima kod mwandu mopogore opogore. Kano loso e gwenge ma Ugenya, Oburu olero ni joket mwandu moko medo dar Kenya kaluore gi pek magikalo e keto mwandu gi e chirni ma pacho ka. That a lot of investors are going to divert to neighboring countries where electricity is much cheaper. Per unit of production of electricity, these neighboring countries are selling at 5 shillings. Kenya is selling at 12 shillings, which is far too high. Investors tend to divert and go to countries where electricity is cheaper because their motive is profit, and they cannot make profit when the cost of production is high. We want the government to ensure that before the bill is the budget is assented to, they make those changes and make the communication. If not, for us we go immediately, because we have already put down the chapters which are illegal in the budget. We have the chapters which are illegal in the finance bill. We'll go to court and we shall conjoin the budget plus the finance bill. Because we have seen 50 illegalities in the finance bill, 50 sections of the constitution which have been violated. Piny mangima odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Juang hingo odiochieng' tuo remo mano mar sickle cell ka ijiwo pim machon ne nyithindo ma inyuolo. Oganda mamoko bende ijiwo mondo mi ochop e pim mar ng'eyo chal margi kaluwore gi tuono mar sickle cell. Sickle cell en tuono bende ma igamo mano kuom jonyuol. En tuo ma ikelo ka nyinyo machwalo muya e remo odolore. Mae dino yore mag remo kendo ng'uko ng'we remo e del.
kendo kelo rem mathoth ni jatuo. Nonro mar Migago mar thieth yango ni nyithindo inyuolo gi tuoni mar sickle cell e Kenya kae. Tuoni onye aluora mar Nam Lolwe moloye counties mamoko pachoka. Kaluwore kod osiptal no mano ma Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital, kwan nyithindo maromo 21 kuom 100 e aluora ma Kisumu inyuolo kod kido manyalo lando tuo mar sickle cell. Jotuo sickle cell nyakwara Mogejwang bende koro yudo midhiero mathoth motenore kod rem, nok mar remo, nok mar yedhe kod pek mar nyiewo yedhe makamago. Akweda bende e kind oganda bende medo mana noro jotuo mopogore opogore man gi tuono mar sickle cell. Nyakwara Mogejwang sigana mamoko bende moluwo ni odiochieng' ma kawuono koro akoni moko bende winjo kanyo gigo monego bed ni ng'eyo kotenore kod tuono mano mar sickle cell. Tim pim e yo makare gima ber chitho nade magikale mago bende wadhi bedo kacha ka warango ni. Koro sani kituoni mar sickle cell wadhi ne kaunti mo Bay. Tuo mar sickle cell mano sickle cell anemia en achiel kuom tuoche mosebedo kanyo ka landore e anyuola kendo thieth mare ok osebedo mayot. Koso ng'eyo bende wi tuono kaka kendo kelo rem mago mag yudo thieth e yo makare osemiyo oganda moko owito ngimagi. Mae momiyo nyadendi miluongo kanyo ni Teresa Odero mani kod tuono mar sickle cell koro chiwore mar lando wach tuono e aluora ma Homa Bay. Aile Beach koro miwa ler mathoth. Ji ok dwa ketie ler nikech iwacho ni macha jamidekre ng'ani rembe siko rumo. Gin gi tuo moro, tuo jokang'ane, iluongo ni tuo jokang'ane ka in e gweng' kacha. Tuo mar sickle cell en tuo mamako nyiriri mag remo ma ong'ere gi dho ngere kaka cells, kendo en tuo malandore e familia poni nitie ng'ama ne kode e anyuolano. Ne watimo limbe kar pimo tuoche manie kar od thieth maduong' ma Homa Bay, kae jochiw thieth dhi nyime gi timo pimo kendo nono remo ma gisekawo mar yango ka gin gi tuo mar sickle cell. Nyadendi Teresa Odero, jahigni 38, osebedo gi midekre mar sickle cell mane ofweny kuome ka en nyathi ma jadweche 6 kende. Tuoni nochaka katin. Mama wacho ni kana ja 6 months. Kono fweny an gi sickle cell. But anto kana dongo ngi mano kona ni an gi sickle cell. Abira ng'eyo ni an gi sickle cell in my adulthood kakoro aja high school. Kakoro I'm reading more about sickle cell actually in form 2. Teresa masani wuok oko mar jiwo puonj kendo keto ng'eyo wi tuone wacho ni sickle cell osenego ji 4 e anyuonde kendo familia mare osebedo kakale akwede kind oganda nikech tuono. Ka ionge gi support system motegno to gik ma ji owacho oko kachacha biro affecti nikech crisis wang'eni ka in gi sickle cell ok onego bed ni bedo gi stress. Koro ka chope form 2 wacho ni I want to create awareness and I want to make a change. I want to write a different story ne nyithindo minyuolo sani. Kik gidhi through what I went through as an adult growing up in a community where people didn't know anything about sickle cell. Nitie midhiero mathoth ma jotuo mag sickle cell kale kendo pek mar yudo yedhe mag tuono en ting' mapek ne jotuo kod jorit mag gi. Ka in gi tuoni to yedhe onge facility. To kata ka gintie to nengo gi tek. Samoro jotuo ok nyal yudo, biro ka daktari ndiko ni prescription to kiwuogo oko mar gate ka because you cannot afford them, gin expensive. You keep the prescription to the next visit. Pori penji to yedhe gi nying'iewo ni yen gi nengo gi tek, jonyuol ok nyal afford. Sani I'm in my adulthood. In adulthood wan gi challenges like leg ulcers. Ka in gi leg ulcers kibiro go facility ma ji ok understand gima sickle cell en. Samoro kibiro ka indi ok ging'eyo gima onego bed ni gitimo ne kidondano. Philip Kabuor, apisa matiyo kar pimo tuoche manie osiptal maduong' ma Homa Bay, yango gima kelo tuo mar sickle cell kod tieng' ma tuono thoro mako. Sickle cell disease en tuo mamako nyiriri mag remo kata cells mek remo. Wang'eyo ni kawaida cells mek remo bedo ga round. Mano cells ma kawaida, lakini ka ng'ama nigi tuo mar sickle cell to gikawo shape machielo iyude kuma nyuola. Iluonge ni hereditary. Ei county ma Homa Bay mangima, mana od thieth maduong' ma Homa Bay kende ema ni kod klinik mag jotuo mag sickle cell, kendo jotuo masana yudo thieth e klinikno nikech tuono romo gana 3 kata malo maduong' gi nyithindo matindo. Jotuo ma sickle cell ng'eny Homa Bay County ka to wan gi klinik
e hospital ka mang'iyo jotuo manigi sickle cell. Currently e clinic wan gi jotuo wachopo 3,000. These children who have sickle cell disease suffer from recurrent pain, what we call painful crisis, and many other complications, including infections, which can lead to their death. They also develop severe forms of anemia, especially when they have infections with the malaria, which is there abundantly. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakora mukejwangi report mara ile beach no inamono miwakao yuyo masani kawa duogo podie matho. Kikidhi mabor medeno Ramogi TV, kinde duto taenya weche manyien gi mag Migago. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngima maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta Brogoni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mara Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machigni nyakura mokejwang wagero nin bende seka uyuyo mari matin ka wantiere karaka machigni wadhi nyime kod weche manyien mag Migago wakoni kendo ni nyalo oronwa ote machuok ka intiere kanyo Ramogi TV YouTube wantiere karakacha SMS line wabenda ria deka uchiela nono kapoka dhi yuyo marario angasom otego kapod wantiere karaka imiwa pachi kotenre kod weche manyien mabende wasebedo kanyo ka wakeloni achiel kachiel odiochieng' ni maka wuon tere ka pago chiko odi mara uchiel higa mar 2023 kod adek
Machiegni wadhi nyime, wadhi ane kaunti ma Migori. Singo mane piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore kod kambi mar Waterbus oketo mano mar bero wechego mag wuodh pi mano e nam Lolwe e kaunti ma Migori ka itiyo kod Waterbus ochopo. Kar saa 4 onyango odiochieng' ma kawuono kod odiochieng'no manyoro Waterbus no ne ogoyo e dho wath Masori mano mar ikruok ne ting'o jowuoth e dho wath Masori. Kar saa 7 mano mar odiochieng', jowuoth mane dhi e gwenge mag Chula, Kiwa, Mageta, Mbita kod mamoko ne ochako wuoth margi ayanga ka gitiyo kod Waterbus makoro sani ochako ng'wech ayanga ka owuok e dho wath Masori. Jowuoth norwako chenro mar Waterbus no mano ka gilero ni e kinde ma okalo gisebedo ka gitiyo kod seche mathoth ka gitiyo kod yiedhi e yor wuoth e nam Lolwe. Waterbus no bende koro biro ting'o jowuoth e dho wath Masori chieng' Jumapil ka Jumapil nyaka mano chieng' mano juma ka juma. Asewinjo maber ka idho Waterbus chieng' ok chama, an ang'ama war apoth, auso apoth na ok tuwo ka gikocha awuoni koka gole puodho. Chon ne waidho yiedhi mikwang'o, injin ne onge. Be sechego wanyalo bedo gi pek ma kata kia wuodhi moro mondo iyud yie makowi piyo ne tek. To sani koro kia wuoth ka koro awuoth ni ayudo yot nikech aidho yie maduong' ma en Waterbus kendo ringo koda mana kaka ng'ama ni e lam. Kaneno kaka ji idho yie kidhi godo Migingo en tho maneno. Opong' marach to kendo riski mar adieri. To bas ni kwa donje yie mwa wuothe yie wayudo ka very safe. Kendo en gi gigo ma sani ma idware weche mag safety. Maendi dhi konyo jothuru ma kako ji wuotho to wawuotho wuoth moro manyangafu maonge shida kendo onge luoro. Ni gima wakelo nu kaka jo Waterbus en gima ber. Ka wabiro medo mondo mi wadhi kuonde mamoko kaka Migingo, kaka Mihuru Bay, kendo wabiro wuok ka wadhi nyaka Mbita, mago e chenro mwan go. Koro akwayo ni warwakuru gini mondo mi wayud wuoth makare. Nyakoro Ramogi Jwang' en mor lilo kantiere kar kanyo ka igeno ni mano bende biro bero chenro mag wuoth kod mago mag timo ohala e kaunti no mano ma Migori. Nyakoro Ramogi Jwang' en mor lilo, iwinjo ka jotich kachal koda ka jowuoth bende ntiere kar kanyo. Bende iseidhe miwa ne pachi ka ntiere kacha SMS line 2 wantiere live kuonde te ikonwa ni safar koro kochako kata wuoth ochakore Sori in ga mitie kanyo intie e yo machalo nade. Wago ng'wech kendo wadhi ane kaunti ma Kisumu. Nyakoro Ramogi Jwang' kuom thuolo machielo boma ma Kisumu bende koro dhi rwako twak mar bero bombe ma Afrika. Welo mawuok e bombe 65 mag pinje Afrika kod mawuok e pinje mag Ingereza osechopo e kaunti ma Kisumu ka giikore ne twak mar ndalo 5. Jowale boma ma Kisumu geno bero yuto magi mano e romo no koro kachakore ayanga odiochieng' ma kawuono. James Okoth nigi ler mathoth. Kisumu Airport. Welo medo piyo e boma ma Kisumu ka giwuok e pinje mag Afrika kod mago mag Ingereza. Twak mar bero bombe duogo e boma ma Kisumu kuom thuolo machielo. Kisumu being a secondary city, not the capital, an intermediate city, hosting a summit like Afri-Cities, indeed, it put Kisumu not only in the African map, but in the world map. So this ceremony being also held not at the capital city, which is Nairobi, but at a secondary city like Kisumu, shows the importance of intermediate cities. Bang bagoromb Afri-Cities higa mokalo, boma ma Kisumu kendo biro kelo kanyakla jotend boma 65 ma ae pinje mag Afrika kod mago mag Ingereza. Kathor wach maduong' en jiwo chenro mag loso chiemo ne jodak e bombe. Romo madhi kao ndalo 5 isiro gi piny Ingereza kendo okelo kanyakla jotelo mag bombe e pinje buora mabiro twak e wi chenro mag bero bombegi. Mayors and city officials are the ones closest to the citizens, and they are most able to listen and hear and support the government infrastructure and systems that are better for the people. We are delighted to be coordinating this very ambitious and unapologetic project, which seeks to bring together 20 cities, 15 from Africa, 5 from Europe, as well as 24 partners working on
food systems, particularly focusing on urban food systems. Okang' ma igeno ni dhi ting'o humb boma ma Kisumu nyaka e lai machielo e weche motenore gi dongruok ka jopiny bende nigi geno mar bero ohala e kinde ma romono biro dhi nyime. A lot comes with this sister-city relationship because when we adopt a city, we now have direct conversation with the city. We try to look at their potentials, what they do best, their challenges, and equally same as in our metropolis, and we try to see how best we can bring these cities together. Twageno ni welo ko biro gidhi tiyo gi geche mo miyogi welo ko donjo gidhi ng'iyo gik moko economically lokruok betie kendo chuth wagwero kamano ne management mar Kisumu nigi med tiyo matek mondo wendwa ko donjo to giyud ka environment ma Kisumu International Airport Kisumu County at least opogre gi counties mamoko kalore gi ler moneno kantie. Kotwak bang' chuo koke kaka jakanyo manyien mar riwruok mag bombego, meneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga nokwayo jopiny kod johala mondo oikre ne welo mawuok pinje maoko. Kisumu maber ahinya nikech Kisumu sani nanyiso ni international map. Sani koro ok ng'iwa ng'iya nong'iyo udondre kodwa ka waning'iyowa e piny mangima. Kendo welo gi kobiro welo ka ng'ato oweyo dola moko ka ma gibo chamo rech e dho nam kendo ibo yudo ka kotende hotel ma gidake no bedhi maber. Twak biro manyo yore mag nyago chiemo moromo ne kwand oganda mamedore e bombe. Romono idendo gi dho ngere ni Afri-Food Links ka jokanyo nigi chenro mar twak ewi weche motenore koda ka ler mar alwora e kind mamoko. The trade ship. Good. James Okoth, Ramogi TV. Ramogi jwang wijo ni kore nyadhi boma Kisumu ti cham rech to $1 poch gi pak. Kama chielo nyako Ramogi jwang pogruok e kind jodong luo e wi kom mar ker nyalo medo kelo okak mano e kind oganda poni jodongo okomanyo yo makare mano mar bedo e winjruok. Kaluwore kod jalony weche mag kido kod timbe mag oganda Juma Ondeng, kom ker koro nyaka pog kod kombe mamoko mag siasa kendo yange kaka siro mar oganda manyalo kwero jo siasa e kinde ma ok gidhi maber. George Bati miyo walera. Kom mar ker mar luo siro makelo kanyakla jodong luo marito kido, timbe, dongruok kod nyadhi kendo jiwo achiel mar oganda. Kata kamano, pogruok e duond jodongo nyuolo penjo e wi ting' mar komno. Dibeni nitie yuto moro manyalo kelo pogruok e kind jodong luo. Nigi miluore Luo Council of Elders ka onge nikech gimoro miyude ni moro michiwo ni ma koro in Luo Council of Elders koro wamiyi ma dhi konyrigo onge. Jodongo gikonyore kiviyao kaka gin giwegi gitimo giki. Bang' tho mar ker Yaga Ogalo, okak ne ochako neno e kind duol mar jodong luo kendo kelo kweth ariyo. Achiel moyiengore kuom mosenindo Willis Otonde, kama chielo siro Nyandiko Ngadi. Kata obedo ni moko kuom jodongo to koni onge pogruok. Omiyo adwa kwedo wach moro ni joluo pogore. Luo en achiel. Jomobarogo mna kaka wacho ni dhiang' achiel kata ariyo nyalo donjo e cham. To duto te nie kul kanyachiel. Kata kamano, gik mawuok e dhogi nyiso ni ok giwuo gi duol achiel. Wadhi yiero kerwa Homa Bay tarik 30 mabiro ne. Wadhi yiero ker Homa Bay. And open to all your Luos mondo odhi witness gima timore kanyo. Wasiro ni onge ker mora mora, ker en Nyandiko Ongade. Kinde manonro tudo chakruok mar duol mar jodong luo kod weche mag siasa, jodongo koni lokruok ne obedo kendo ng'ado mondo gisir dwaro mar oganda ka gijwang'o weche mag siasa. Kata kamano, weche mawuok e dhoge sani nyiso gik mopogore. Kalewgi lieko nying josiasa ma pacho ka. Wan kaka joluo wariwo lwedo sirikal mar William Ruto kendo wabiro dhi gone kura 2027 ni kopokonyowa sani to kura to ne ok wagone. Akwa joluo matindo masani mondo ng'eno jaluo, mondo ng'eno nyaluo, to gima duong' gilu bang' Raila Odinga. Amolo unyalego omako piny. Kaluwore kod jalony kendo jasom rieko e weche mag kido kod timbe oganda Juma Ondeng,
okoni jodongo chal ma odonje weche mag siasa kendo koro wigi wil kod midhiero mamako oganda, gino mamiyo ok ginyal bedo jochir mar nyiso jotelo adier. Ker mar piny Luo to kod jodong Luo mochung'ne Luo dware ni gibed jogo ma ohingo gik siasa. Dware ni gibed jok ma onge nikech ginie koro okumba mosiro Luo. To gibedo jogo bende mawacho adiera. Makata bed man gidhi mbele ruoth. Ginyalo kwero ruoth to kiny gidoka doga ka ruoth to gichiemo. Jodong Luo ema digonyo sani sieyo wang' jo siasa nikech wabedo oganda matinde gi matin nyaka liete watere e lweny. To jodong Luo kato lingalinga. Ondingo pogore paro kod yiero jodongo kowuok e kiewo moket kod piny owacho, kendo koni kar mano duol mar jodong Luo winjo yier jodongo kowuok e dhoudi mag oganda Luo mondo duolno obed kod duol kendo ni bedo kod oboke mar sirikal ok nyis ni ng'ato yier kaka ker mar oganda, nimar kom mar ker en kom mar juogi mar oganda ma ok en miyiero kod sirikal. Ting'en ka koro wachako yiere sani king'iyo kaka iyierogi kalure kod migepe moket mag sirikal, sub county, location, sub location. To king'iyo kuondego ji odak monywandre mondo oganda orwaki kik idhin gi oboke. Nikech oboke ke matel no piny. Inyalo beto go oboke to jopiny to onge kodi. Onding bende koni mondo jodongo wuoge raduodi mar josiasa nyaka gibed kod yo mongirore mar yuto margi. Ofafa Memorial Hall ma Kisumo mano ne en gir joluo. Koro jodongo gi noripo bed no gik machal kamano nikech ne nyaka puothe nyaka gik machal kamano. Nor ben magi gin gik yuto mag jodongo. Mondo jodongo bed ni gin kod yuto gi mamargi ma ok giring kuom nyithindo matindo mani siasa modonjo jotelo mag siasa mondo timgi nadi mondo migie yuto moro. E kinde ni mapogruok manene kind jodong Luo medo nyuolo penjo e kind jomatindo, moko kuom ting' masani koni digni modonjo e kind jodong Luo miyo luor manomigi koro duono. Luo Council of Elders jogo keto koko mang'eny makoro ji ok nek ber gini kata tiend gini onge. Un jothek nubedo jodongo ma jothek maka piny obedo ni tek un emiringo iru kikawo paro iru. Jomatindo bende nyiso josiasa mondo were kod duol mar jodong Luo tim tijgi mar miyo oganda yo malong'o. Ne josiasa bende madonje e wach mar jodongo akwayo ni wene jodongo gi thuolo. Jodongo osebedo ka wuotho achich ga cham. Wayudo ka gichiemo Azimio koni to jodongo moko bende chiemo e party machielo. Koro mae gima osebedo ka kelo pogruok e pinywa mar Luo ka. Kaluwore kod pogruok mamedo neno e duol mar jodongo, jalony koni dwaro nitie mondo ng'i chike mag yiero ker mar Luo ma ok okelo pogruok. Ne ntiere that bit ni jodongo ma yiero. But ka ng'at ma ker ni seche kano kodwa tho to bende onyalo bet nitie ng'at men go onyalo chuna an kanindo mi uru ng'ane en gima nonyalo lamo kom na ng'ato. Tekowa en riwruok marwa to sani kako oganda Luo ok wariwre. E sechegi machiel mar piny Luo en gima dwarore mondo oganda kik bed wasumbini. Jodongo nyaka koro nin matut kendo ging'ade ni en piny Luo machal nade ma gibiro dwaro weyo ne tieng' matindo kod mago mabiro. George Bati, Ramogi TV. Nyoko Ramogi joang mano sigana molos kanyo kod George Bati. Winjo kanyo kaka weche biro ma opogore. Mano ka wantiere kodi kar kanyo kod Ramogi joang yeno mondo mikoro akaw thuolo ni mondo miwasomane moko kuom paro madonjo kar ka donjo kacha e mbui marwa mano mar SMS. Nitie wach madonjo kar kae. Ng'ato wacho kanyo ni ati Egleo wach mar water bus no omiya paro wach water bus moro mane wan godo Homabay. Kae to koro sani ok anene. Chwalna wach no ne Honorable Gladys Wanga. Jo Homabay water bus unitie koso ne kanye. Kono ane kanyo SMS line en 3:600. Wan gi ote kanyo mar Eric Odemo. Owacho ni kaya chunge Kanyamkago Ramogi TV ler. Ndi owacho ni asiro wuoth mar water bus. Owacho ni poka idhe to wang'ni adwa idhe nyaka kiwa erokamana ahinya. Ote mari ochopo kar kae. Owacho ni kore da idha kanyo kisudo. We asomo ote moko bende mantiere kar kanyo kod Ramogi joang. TikTok ido Ramogi TV @ramogi.tv. Kindego duto ka wantiere kanyar soja erokamana ahinya
Collins Abongo wacho ni en bende ne chenro wacho ni odonje chenro mar mano mar Migago kod min oda Sharon Ogola mano min Nolan erokamano ahinya. Nyar soja bende kanyo Diza wacho ni entiere i chenro nyakora moge jwang' kokalo kanyo Daniel Otieno bende ni kanyo kaachiel koda Collins Obongo ng'ama chielo bende maluongore ka gi nying mopogore opogore makata konyo wacho godiochieng' nyinge Nyasore erokamano ahinya kuom ote mare wacho ni luwo chenro mago mag Migago. Waduogo somo ote mamoko nyakora moge jwang' ka wachomo yweyo to sani wayudane ni weche mamoko gin mage motenore kod weche go bende mag pur kod mago bende mag bero ngima to bende gin moko ma nyalo kelo buok ne oganda ponono. Jopur e gwenge mago ma Mulwanda mano ma wuok e Ngotse mano mantiere kar chung'ur burano ma Navaholo e kaunti ma Kakamega wacho ni ochunogi mondo koro gigol chambgi e puothe kapok otuo kaluwore kod kuo mar cham. Ka otelnegi kod japur mano ma bende en japuonj mano Stella Munala, jodak go wacho ni ochunogi mondo mi gikaw chambgi mondo mi gigol kendo gigeng' lal margi ma ikelo kod kuo mar cham. Kata kamano gidwaro ni sirkal mondo donjore e wach mar kuo ni mondo mi orum kendo mak achije. Kane gimedo kanyo ni piny owacho onego chiw ne rowere tije nikech gin e achije mag kuo kaluwore kod idho mar ngima e pacho ka. Hii mahindi tumefuna kwa mapema hii wezi ni wanaiba kila siku. Ndio maana unaona tunavuna saa hii mahindi, unaona hii mahindi tumevuna yote mpaka huko. Wanakuja na lori hata kwa njia. Wanachukua wanaweka hizo vitu, alafu wanafanya nini? Wanaenda nazo. Imebidi wanatoa mahindi kama ingali kwa ajili ya wizi. Wizi imekuwa kiwango cha juu sana. Si atini mahindi tu peke yake, hata ng'ombe zinaibiwa. Ni hasara kuvuna mahindi mapema kwa sababu tunavuna tukule ugali. Waizi wamesababisha tunavuna kama ingali changa, na hiyo ni hasara kubwa kwa mkulima. Option ingekuwa kuweka watu kulinda, lakini unajua pia inachosha, na huenda hata wanaweza muumiza akiwa hapo kwa shamba anapolinda hiyo mahindi. So utapata hasara mara mbili, utapoteza chakula, utapoteza mtu wa wenyewe. Sasa afadhali ya kupoteza chakula na kupoteza mtu wa wenyewe, afadhali utoe tu mapema. So kama serikali ingekuwako na mpango wa kutafutia hata hawa vijana ajira, makazi ya mikono, ingesaidia kidogo ili wizi irudi chini. Nyakora mojongo weche mamoko bende wadhiane weche ma otenore kod monj kaachiel kod achiedhnade magikelo. Luoro medo mako oganda ma Samburu kaluwore kod monj mag kuo mag jamni ma osebedo kanyo kakelo tho kod hinyruok ne jopiny ka jamni bende lal. Mana kaka George Bati leronwa e miere moko monjgo okelo adhola mosiko e chunygi mano bang' jokuo jamni nego joma negi geno kuomgi. En wuoth matero wa e gwenge mag Losuk, Pora, Nolkera kod Homa Malaso e Samburu West, gwenge makoro lokore kuonde monj kod kuo mag jamni. Bang' ringo apaya mabende otimo bugni kod buru, wachopo e chiro ma Losuk. Kaluwore kod mbekni mar arita e gwenge makono, chunowa mondo wamany obila ma Akicha mondo rony kodwa e konde mondo wachope gwenge ma kuo jamni sani medore. Bang' kinde wachopo e dala Sayek Le Malasia mayando wito wadgi maneno obila ma Akicha e lwet jokuo mag jamni. Alikuwa mmojawapo wa NPR ambao walikuwa wanashughulikia kusaidia wananchi ama jamii katika hii uvamizi ambao umekuwa ukifanyika kila mara. Usiku hatulali, watu tunafanya kulala hata mchana. Tuna wasiwasi hata pia sisi hata tunasafamiwa. Bang' wuok e dala Le Malasia wadhi nyaka e dala machielo mabende jokuo jamni okele adhola mar chuny. Wayudo Wanjiko Lekitasharan karumbi mar kuyo imo kendo ting'o picha mar wuode manchane ngima nong'adore e lwet jokuo jamni. Lekitasharan ne oneg wuode mayande eka otiko klas 12 kodhi kwa jamni. Kasoma aliuawa wakati anashunga mfuko. Ako na wiki mbili kama amemaliza shule. Kabla hata sijapata result akauawa. Nilikuwa nimeangalia kama hii mtoto atanipeleka mbali kwa maisha. Mimi ndio first born ya hii boma. Wakati tunasemesha yeye tulikuwa tumeona ni mtu ambaye anaweza kutupeleka mahali. Hata mimi nilifikiria nikisema huyu kijana akipata kazi atamtemeshia hata watoto yangu. Akauawa hiyo na hiyo maadui. Kuyo makothoth gwenge kaunti ma Samburu kod gwenge mamoko e nyandwat mar Hoho mar Okak
kabunde machiko yiene mana pisa magarita mondo ema obedgo koro sani jomaundu tiyogo e ng'ado machiek ngima oganda. Jana mtoto wangu alikuja nyumbani akanambia, "Ma, sasa leo mimi ninasoma, niko karibu kumaliza shule, sinasoma tu alafu nikuje nikae." Nikamwambia, "Kijana wangu, usiseme hivyo kwa sababu Mungu wako. Kama babako amekuacha, Mungu hajakuacha." Mifugo yote yenye tulikuwa tunategemea wakaenda, hatukupata hata fursa ya kusoma. Kopogore kod joma ywago jogegi mosenegi, mamoko to pod ni kod rem kaluwore kod adhonde mag magena. Nilipuka mkuu na risasi. Saa hii hata mimi kazi yangu imeshindwa kabisa, hata kupalilia shamba, hata kulima awesi. Kato bedo ni piny owacho osebedo ka singo chiwruok margi mar kedo kod jokuo jamni nyandwat mar Hoho mar Okak, jokuo jamnigo pod medo kelo adhola e chuny jodak makono, ka lemo margi en ni chieng' moro achiel timni norum kendo gin bende gibed kod kwe mana kaka gwenge mamoko e pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Nyakuramogi joma waseduogo kasigana ma George Bati okelo kanyo mairango achiedhnade mopogore opogore ma oganda bende bedo kanyo kakale kod adhola malit madong' e chuny oganda kata tok monj kod kuo mano mag jamni. Erokamano George Bati, sigana malewa ahinya. Wadhi kamachielo bende e weche mamoko. Japuonj moro e alwora ma Baringo North mano nano e tije kata bang' jonjore monje kendo ma e nyalo mano mar neno. Thomas Kibet ma en japuonj maduong' e sikund primar mano mar Kagir wacho kanyo ni timbe mag njore ok bimone chopo kare somb jopuonjre. Kata kamano okwayo sir ne jopuonjre ma osetimo maber e penj to onge kod nyalo mano mar dhi nyime kod somgi. Kaka Rei Polo lero, moko kuom jonyuol nowito ngimagi ka moko bende ne osewito mwandugi e monj kinde ka kinde matimore gwenge ma Baringo. Monj ma kinde ka kinde osethiro chenro mag somo e gwenge moko ma Baringo. Jopuonjre moko oseng'uko sombgi ka jopuonj moko bende osedar e alworano. Jopuonjre modong' kudore e lwet jopuonj monano e tijgi. Ama zinaweza kufahamiwa mchana na wanafunzi wetu wanaingia madawati pamoja na walimu wao wanalala. Wesi wakienda tunaendelea kwa maana hatuna mahali pengine pa kwenda. Japuonj Thomas Kibet noyudore kamarach kane jonjore omonje e tinne e kinde manokwayo jamni mag wuongi e gweng' ma Kagir e kar chung'od bura ma Baringo North. Miaka ya 78 mimi niliweza familia yetu ama jamii yetu ilifahamiwa, akafahamiwa na ng'ombe wakaenda wakifikiria wameua, na kumbe alijeruhi macho, ndio mpaka saa hii anatembea anafanya kazi zake akiwa kipofu. Na katika hali hiyo mimi niliweza kupigwa risasi. Kwa hivyo kutoona kwangu ni kwa ajili ya hiyo ni bullet ambayo vilikonga mimi kutoka pande ya kulia kutoka mambo ya kushoto. Wakati mimi nilipata hiyo shida ya kupoteza macho, ilifika wakati nilionekana kama ni mzigo. Na wakati huo baba yangu alifika kwangu ya kusema, kwa vile sasa hauni haja ya kusumbuana hapa, ni afadhali yeye amue kumaliza mimi kutumia kwa mkuki yake, because kwa sababu hata nikiweko ni kama sina kitu ya kufanya. And that night niliweza kuponea mama yangu kwa sababu yeye aliweza kuniepesha kwa familia, kwa nyumba. Tukapitia huko nyuma ya nyumba yetu, alafu nikaenda kufichwa kwa mtaro ambayo kwa hapo juu karibu na jikoni huko. Hapo unajua area ilikuwa ni plot ya wazazi wetu hapa, wazazi yangu hapo. So nikaepeshwa na hiyo, na hiyo kanisaidia mpaka the following day wase warauno kaanza kuzungumzia yeye. Na baadaye huyo mzee ndugu yetu mwenye anatafutisha na kutisha alisikia maneno, akaamua kuja kunitafuta na kuja kunipeleka niende shule. Kata kamano ne oketo kinda e tiegruok mare nyaka e mbalariany. Kibet ma jahigni 53 en achiel kuom jok mane ochako sikund primar ma Kagir. Bang' puonjo e sikul ma Marigat Integrated, koro oduogo mar reso jopuonjre ma monj ma kinde ka kinde oseyuko sombgi. Jambo ambalo limefanya mimi sasa nirudi hapa ni kwamba wale walimu wengine ama watu wengine kidogo si wenyeji,
na hii mambo ya insecurity ama usalama inapelekea mtu kabisa kuenda. So mimi nikaona ya kwamba shule itafungwa na itabidi sasa nikuje, kwa sababu nilianzisha na ile lengo langu kuanzisha ni kufanya hii jamii wasome. Saa yombe mar neno ni jopuonjre mag klas 8 oikore makare ne penj maduong' mabiro e giko higani, omiyo njore ok dol chunye. Okinyi ka okinyi omako tich ka otiyo kod buge mopuodhi ne joma onge nyalo mar neno mong'ere kaka braille, kendo otwak e yo makare kod jopuonjre. The teachings of Jesus Christ which taught people so that we do what God wants us to do. Ojiwo puonj mag kwe kod achiel mar oganda e kit somo mar din jokristo ma opuonjo. Kibet rieny e tije, kendo sikundni ema ne otelo e duoko mar penj mar KCPE e kar chung' od bura ma Baringo North. Japuonjre mokwongo e penjno ne yudo max 411, kata bed ni ne gikalo e midhiero mathoth mar oro kod monj ma kinde ka kinde mane omiyo olor sikunde moko. Tunapambana tukiwa walimu, matokeo yakikuja tunafurahi, tunashangilia. Kata kamano, njore ma osenano e gwengego omiyo kwan jopuonjre dok piny, ka koro sikul ma Kagir ni kod jopuonjre 189 kende kuom 300 mane nitie e kinde mokalo. Max imetoka huku, msasa ana mbuzi imechukuliwa ama msasa amewawa, huyu mtoto tusaidie namna gani? So mimi naomba karo, kama kuna mali itatoka, tafadhali tusaidie hawa. Kama saa hii kuna hawa nimesema wako nyumbani, tumewasomesha. Kuna Max, kuna msichana ambaye kwa nyumbani alikuwa na 329 kwa nyumbani, kuna wewe alikuwa na 280 kwa nyumbani, 291 kwa nyumbani. Sasa mimi nikasoma nikamaliza klasi ile, hakuna pesa ya kwenda shule ya upili. Sasa mimi tukakaa nyumbani mpaka mimi nikaolewa na mtu mwingine. Kibet medo kwayo kony ne jopuonjre mokalo penj to ok nyal dhi mbele kod sombgi. Mimi watoto wakienda shule, mimi nitakuwa nikisema I'll be healed, because hiyo ni matunda yangu, nimeng'ang'ania, nimevumilia insecurity maneno yote. Thomas Kibet en ranyisi mar kinda ne jopuonj ma otiyogo koda ne jopuonjre mopuonjo mageno luwo dongruok mare. Ray Polo, Ramogi TV. Erokamano Ray Polo, sigana majiwo oganda kendo medo miyo oganda chuny motegno ni kata ka gima kamano osetimore ni inyalo yudo kony kendo inyalo dhi nyime gi gino ma ihero timo. Sigana malewa inyo kel kanyo kod Ray Polo mabende jachung wechewa e weche gi kogi mag weche gi mag Migago. Nokora moge jwang ne wasinguni ni oro teto idu thuolo mar somo gi achiel kachiel ka wantiere kar kae. Ntiere sigana kanyo manobiro kanyo mabende mag jodong Luo makata ker mar Luo koro okelo paro mopogore we akale paro gi kantiere kar kae. Humble Boy wacho ni ma Eli Otieno oneno waka ntiere Siaya County Nyagondo area. Telo Nyasaye e machiwo, Joluo olok pachgi kabisa. Erokamano Maurice, mano Eunice Okal, mano adier makende giwek kuodo wiwa kaka Joluo. Joka kowinjo to morogi to mano racho nyingwa. Laura Okenda wacho kanyo ni kom ker ni nitiere osara moro mimiyogi. Apenjo gi muolo. George Bati boduokia ne wacho kanyo bende nitie osara. George Biko Kevin wacho ni nitie jogo machamo mana pesa. James Akach wacho ni okapar ka nitie Jaluo modich gi tugo mag kalongolongo ati ker mar Luo konyo wagang'o. Penjo mantiere kar kae. Henry Omondi mago bende ok mwana timo tijega. Evelyn Otieno bende ni kanyo wacho ni wadhi e yiero mag jodong Luo tarik 30 dwe ni Agweli. Ano ka jaduong' mar Luo koro okapar ka dhi chopo, kata kamano abro oro ng'ato. Abro oro Walter Nyambaga kuchopo kar kanyo kata Ali Beach mondo migilonwa ne wach ne yo makare. Ote machielo benya kura mogi jwange Facebook mar Ramogi TV nitiere ote mathoth kantiere kar kae. Mr. Daniel ni chenro kar kae ka Titus Ouko wacho ni ane chenro mar Migago amoso mama naka ni rongo rakwaro. Erokamano e Nyamishi mano nyakwar Kadembe ne kodwa ka e chenro. Recho Anyona wacho ni ene chenro kachiel koda ka Joash Anyona kod Gladys Anyona ka gintiere Sibuoche West Kanyamkago kod Terry G Junior mano MBS. Erokamano ahinya ka gintiere kar kanyo. Jojo Suko wacho ni ene chenro achiel ka Collins Abongo pod ni kodwa ka Atieno Claire
bende ni kanyo achiel kachiel kodwa ka wayudo nyaka jogo maneno Migago mawacho kanyo ni mano Anthony mano Alexander Kimani mabende ni chenro erokamano kuom kete ka wuok kuyu aya Recho Anyona pod ni kodwa kar kae Heaven ni kodwa ka atieko mana somo ote gi nyar soja gini kar kanya kora moge wacho ni giluwo chenro achiel kachiel kasani bende wakawo ote mamoko nyakora moge jwang Makoro wacho kanyo ni Charles Origa mabende wacho ni oluwo chenro achiel kachiel gi joge duto mano ka gintiere county mano ma Kisumu. Waduogo mondo wasoma ne ote mathoth mapontiere kar kae e chenro mar Migago ni mar yorogi kendo gidonjo ka githoth ahinya. Wasomo sani wasom ka watieko weche manyien mago mag Migago kik idhi mabor. Ma en chenro mar Migago wakawiyo mar ariyo kete mana ka. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo, gi jai lieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar, matayo chenro ni en Andutho Otieno, kamoro mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyokoro moge jwang machiegni weche mag tuke wantiere kae. Kocha mar Rising Starlets mano Beldin Odemba olero ni tugo mar osiep mane obedo e kindgi kod team mar Zitek Sparks mane alap makasarani nokonye keto ikruok makare mano ne wechego mag tuke mag Sekafa ka jotugo mantiere piny mar higni 18. Rising Starlets mosebedo kanyo katimo rako kuom jumbe ariyo mokalo e alap makasarani noloyo Zitek Sparks gonde 3-2. Kata kamano Odemba pod chwalo kwayo